Sisi. Jolupo 15 omaki kod gige mag lupo kama oting'o gogni 5 ma chik ok opuodho kod injin 6 mag yiedhi gi apedha mane migawo ma ochung' ne chenro mag lupo ka omakore kod obila otimo e dho wath ma Angalo e kar chung' od bura ma Homa Bay Town kaluwore gi chenro ma gitimo mar tieko kiluwa maricho e nam Lolwe. Jolupo mane omakigo e apedhano ma bende ne onywando telo mar dho wath ma Angalo bende iseyo kuom dhi lupo e kama owe ne rech nyuole kata breeding zone e tok chik. Chenro mag lupo osebedo katimo apedha mar tieko gige lupo maricho ma jolupo osebedo katiyogo e dho wedhe mopogore alwora mar nam Lolwe ma ywak osebedo ni tieko rech e nam Lolwe. Otieno ma piny rugo kawuono, migawo no komakore gi obila kaachiel gi tend dho wath Mangalo e kar chul bura ma Homa Bay Town ne otimo apedha margi e dho wath Mangalo kama ne gimake jolupo 15, gogni 5 mag lupo ma chik ok opuodho ma gisebedo ka gitiyogo kod injin 6 mag yiedhi mane gitiyogo e kama owene rech nyuole kata breeding zone ma bende chik ok oyie mondo chenro mag lupo odhi e nyime. Nitie yiedhi ma e beaches mamoko to biro lupo e breeding zone na e ochakore e dho wath Kenya kindwa Koginga kindwa gi Kananga. Yes. Koro jogi bire to lupe. Asebedo ka wuoyo gi jotenda mag network ni gini tiekonwa rech ka gibiro ka to gigo joga. Koro na alliance gi KEPS Kenya Fisheries Service mondo obi okonywa timo patrol ma kawuono ni nikech natamo joga ni ok nyal dhi kendgi nikech kidhi kendgi to patrol boat wa en yie achiel to gibiro more than 20 boats koro gisingira gi to gigogi to an to ok adwa lweny. Wamako nede 5 wakawo boats gi gi engines mag gi ma wakawo. Kaluwore kod migawo mochung' ne chenro mag lupo, jolupo mane gimako go wuok e dho wedhe mopogore kar chul bura ma Homa Bay Town kama oting'o dho wath Malela, dho wath ma Koginga kinde mamoko ka jolupo e dho wath Mangalo to seyo jokombe mag dho wedhe kuom rem keto okenge mowinjore mar kedo kod kilwa maricho e dho wedhe ma girito. Adwa wache categorically, ji osebedo ka blame jo fisheries gi KEPS ni mok ok tichgi maber to wan chairman moyier mag beach management unit wan ema wa promote illegality along our beaches nikech jogi ok a e polo wan ema warwakogi e beaches wa. Koro ka jokombo oyie to giket kiluwa ma chik dwaro to ka mare no neno ni berne to luwe e area neno. Kawuono wamor ka jakom nyalo biro gi jo Kenya Fisheries makonwa jok mabiro chandowa maluwo rech mathindo thindo ma kata sani tinde kwadhi e nam ok wanyal yudo rech. To yiethwa obedo kwaseketogi kata king'iyo oko ka ineno ka yiethwa towo mana oko ka nikech yiedhi mabiro ka gi kiluwa marichogi otieko rech te tondewa be ging'ado ei nam. Moko kuom johand rech bende ywak kaluwore kod medruok tiyo kod kilwa maricho e nam Lolwe ma giwacho ni osemonogi uso rech mowinjore ka gijiwo mondo apedha ma kamano omed dhi nyime. Jolupo go mane omaki kod gigegi mag lupo odin-negi e tesend obila ma Homa Bay ka rito terogi e doho. Ohala ma ka waloke to sani koro rech wayudo rech mathindo ma ok ter kata e chiro mondo okonywa. Koro sani waneno gimotimore ka jogi nyalo a kama chielo ka gibiro gikinyowa karwa ma warite rech. Kabunglu ma gikelo e nam ka mang'adonwa gogni mwaonge kata yweyo ka jogewa gi odhi nam to gima giyudi bende onge. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Gikanyo.